Nyakora Mogejwanga machiegni e chenro kinyi makawuono ka enono ma gazet antie kako nyawadwa Joyce Oduor. Nyakora Mogejwanga machiegni enono ma gazet kinyi makawuono ko kinyi makawuono wantiere kod gazeta ariyo mabende wadwa nono mano gazet ma The Standard kaachiel kod Daily Nation. Cleophas akena mosi kendo no yaore kose wasenenre podo yeno yea yaore kata kamano warwako joneno waduto ka wadwa mana ledho wamiyogi mana siso mag moko kuom gigo mabende nitiere e gazet ariyo kawuono mano mar The Standard kod Daily Nation. Aka wang'iyo gazet ariyo gi Cleophas kawuono aneno ka thuond weche momi pek gin mana weche mag siasa. Kamano kendo gin weche mag siasa motenore kod lendo mano keta yango odiochieng' manyoro kod jalup jatend piny Kenya mano be ni jatend kwethno mar Kenya Kwanza mano kan jatend duond burano mar UDA mano William Ruto kane Orlando Rigathi Gachagua jaod bura Mamathira kaka jal madhi bedo jalup ne welaro kom jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro. Wach mabende nyaka sani wanyalo wacho ni omiyo jomoko chunygi otho kalure ni jomoko ne nitiere kod geno ni gine midhi yieregi ka wachiwo ranyisi mano senator e county ma Tharaka Nithi Kindiki Kithure ene ma no paro ni dhi yiere kata kamano weche mag siasa igi tek kila ng'ato ka goyo kwan to ng'iyo mana kwan ng'at manyalo konye e yombo komten piny Kenya. Iwacho ni nyaka sani nitie jogo mane chunygi goyo kibi ka gipenjore ni en ng'a madhi kawe wacho bang' seche madhi 17 mano to nyaka kanyo ka sauchiel mar otieno odiochieng' ma ngeso kendo gima ne girito en mana neno ni ng'ama jotelo gi duto dhi yiego to bang' mano gazet ma kawuono magi weche momi pek ka gazet mar The Standard kachako man Daily Nation wach mapek mantie kanyo en mar William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua mar Nation bende en mana kamano kaachiel gi weche mamoko mag siasa moting'o ng'welaro awacho ni komno mar jalup Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya bende omi pek kanyo magi weche makore wacho kanyo timre e piny Kenya mano koro ka warango gi kanyo wacho national politics mantie ka siasa magore piny Kenya kanya kama gintiere kama koro jok moko wacho ni kin Martha Karua kod Kalonzo gi Peter Kenneth ngamidhi yier. Kata kamano parni e odiochieng' ma kawuono ma kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya biro romo e kar romo mar KICC kendo jo Kenya duto keto wang'gi nigi geno ni Raila biro wacha yanga jalno mabiro bedo jalup ne e kin joga dek. Kata kamano ka wachako kod gazet ni mar The Standard Cleophas ka wachako kod wach ni mar Ruto gimomiyo Ruto odhi kata oyiero mano jaod bura Mamathira mano Gachagua mar mondo miyo bed jalupne ka wachako kod wachno momi peke ito boke mar 6 mano mar gazet ni mar The Standard. King'iyo ka Cleophas aneno ka no gweny ng'ato kose wanyalo wacho nang'o kalure gi kwan mondik kae. Iwacho ni e kwan gi duto migoyo mag siasa en mana mar rango kata kiseyudo kwan mamalo mag jogo mantie ka nyalo bedo ni jogi kaka wanene mana kae ito boke ni mar 6 mar The Standard Kithure Kindiki kalure gi ombulu kwan ombulu manogo gi jogo manitiere bura makamano mano dhi seche mathoth. Iwacho kanyo ni senator ma Tharaka Nithi mano Professor Kithure Kindiki noyudo ombulu kanyo maderomo 23 ka Rigathi Gachagua oyudo 4 Anne Waiguru gavana ma Kirinyaga oyudo 1 ka speaker ma od bura Justin Muturi noyudo mana ombulu 2 kama gintie kanyo kwan mane ogo koro pogore. Iwacho nitie gik mane irango ng'ama nyalo omono kwan ombulu mathoth nyaka sani gima nyaka wang'e ni ji ariyo makoro ne ni malo mano Rigathi Gachagua kaachiel kod Kithure Kindiki. Gazet mar The Standard ondike yo makare mabende ne wasomo ni weche gi duto e yo makare kaka Ramogi TV. Iwacho ni Kithure Kindiki en jal moro ma diplomatic en ng'at moro ma kineno ohore ahinya kendo weche gi kotimo to timo gi yo moro makare kendo kitemo pime gi kumoro ma Rigathi Gachagua ntiere ng'at moro ma abrasive mano tiende ni ojagoko en gik moko mohero timo gi teko kendo en gimoro ma ohero terore kamoro amora. Iwacho ni kokao teko mare mar siasa to keto kumoro nyaka iwinje. Wanyalo wacho ni oketo maino mare ahinya gino motimo kose wanyalo wacho nang'o kamano wanyalo kete kanyo kachi kirango Kithure Kindiki bende iwacho ni en ng'at moro mamuol. Iwacho ni en ng'at moro mamuol ahinya onge wach mang'eny to koro imane apa ne okao
jalup jatend piny Kenya William Ruto ma oyiere kata okawe kaka jal madhi bedo jalupne en mar ariyo ka. Iwacho ni Shrewd Mobilizer. Onya wuok oko kendo dhi omany ombulu kendo nya kawo ji mathoth oluongi e bura kendo wach ni wasechopo e bura machalo kama, woguru oko kendo wago ombulu e yo madwarore. Mano gimoro ma onge koda kata Kithure Kindiki wachore ni onge god. Ataparo ni mano bende gima Ruto ne ng'iyo. Akalure ni sani kata bedo ni giduto ko ang'iyo kanyo bende wang'iyo ka Kithure Kindiki en owuok e gwenge go mag masawa mar Kenya, mano East, mano Mount Kenya East. Ka Rigathi Gachagua to wuok e gwenge go mag Mount Kenya West. Giduto giwuok e masawa mar piny Kenya. To gisebedo ka gigido masawa mar piny Kenya. To yiero anyalo paro no yiero Rigathi Gachagua kalure ni gigido masawa mar piny Kenya, kalure ni masawa mar piny Kenya e yiero mahiga ni mano mar 2022 onge jatelo moro amora motegno mabende wuok e masawa mar piny Kenya ponone laro komten piny Kenya kata nyaka sani waseneno ka onge ng'ata ma noseyier mar mondo mi obed jalupne. Mane momiyo koro oyiero Rigathi Gachagua mar mondo mi ogidne masawa mar piny Kenya yo makare. Kowuok oko kucha to nyalo nyiso jopiny mar mondo mi osir Ruto kendo gineni Ruto emobedo jatend piny Kenya e yiero maduong' mahigani. Kata kamano bende mago weche moko ma josiasa giduto gitemo mana rango nikech nyaka sani kwan jogo mondikore kaka jogo ombulu e masawa ma Kenya gin jogo maheo 5.8 mano kaluwore gi ripode duto mosebedi ka igolo arene chak ndik jogo ombulu e pacho kae ka irango ni masawa ma Kenya nigi kwan mamalo. Iwacho ni en ga third mag jogo duto mondikore piny Kenya madhi goyo ombulu. Koro en kumoro ma jatelo moro amora mageno yudo ombulu kowuok masawa mar Kenya. Iwacho ni masawa mar Kenya koro nyaka gipogi. Mano iwacho ni ng'ata manyo mana kaka onyalo gido masawa mar Kenya. Kama chielo bende wach makoro biro iwacho ni owuok Mount Kenya East. Mount Kenya East kanyo oting'o Tharaka Nithi, kanyo bende moting'o kaunti ma Meru bende nitiere kanyo. To ka irango kaunti ma Meru kaachiel kod mano ma Tharaka Nithi, jogi duto nigi kwan mamalo. Kiero gi kumoro achiel gi duto, mano Mount Kenya East kende osechopo kanyo kwan ombulu madirom 1 million kata mayo 1.5 million. Mano kirango nikech moro nigi 100,800 ka moro machielo nitiere gi 700,000. Kiketo gi kanyo duto mago kwan mag ombulu bende ma jogi ok dewe oko. To nyaka sani Kithure Kindiki wach mano okete mbui mare kanyo mar Twitter en ni odiochieng' ma kawuono wadhi rito kendo wawinji gigo duto ma odhi bedo kanyo ka owacho kotenore kod koso mare chopo nikech odiochieng' manyoro kane jalup jatend piny Kenya ne lando Rigathi Gachagua ng'ama ne onge kanyo kendo iwacho ni ne onge kendo jo Kenya noneno kanyo maber ni onge kendo ne yudo buok ahinya ni ne ntiere kure. Mano kaluwo odiochieng' mokalo mano chieng' ngeso ne giwuok ji ariyo en gi Rigathi Gachagua kane giwuok kar jot mar jalup jatend piny Kenya. Egimo miyo ang'isi ni oluok ng'ato kata kamano akawa ng'iyo bathe kanyo ndik kanyo e yo makare gigo ma Ruto dwaro e kinde ma bende noyiero jalno mar mondo mi obed jalupne. Aka bende gimokwongo mondik kanyo no dwaro ng'ano mantiere kod loyalty kata ng'ama nitie loyal manyalo tiyo kode e yo makare ahinya to sani ng'wech mare mar laro komno mar tend piny Kenya. Namba 2 kanyo bende ondiko jalno maponono nitiere kod lony kata experience e yo makare. Odwaro ng'ano magogeta, ng'ano manyalo dhi oko aka entiere kod teko mar rakore yo makare mar mondo mi giyud kwan moromo e seche ma bende olaro kom tend piny Kenya. Bende ong'iyo kwan ma bende jalno biro kelo ne e mesa. Kaluwore ni sani e siasa mano mahiga mar 2022 en siasa mar kwan. Ing'iyo ni ng'ama biro kelo negi kwane yo makare mabiro neno ni ponono oyombo e yiero maduong' mahiga ni. Ka bende oket kanyo ni consistent. Ka bende nyako bed jalno manyalo bedo kode e yo makare. Ondik kanyo jalno ma en orator kata articulate. Ka jalno ma bende onge gimoro amora moluoro, jalno ma nyalo sero mbulu e yo makare kaachiel kod jalno ma ochung' motegno. Magi en kaluwore kod gigo ma bende ondike gazedni mar The Standard. Ka magi moko kuom gigo ma ponono Ruto oneno ni Rigathi Gachagua nyalo kelo ne mesa e kinde ma bende gintiere ng'wech mar laro kom tend piny Kenya mane yiero maduong' mahiga ni. Kendo mago duto ka irango ka dhi nyime kanyo kopogore gi jal manyalo loso makare, jalno man gi lony, ng'ano mong'eyo gigo matimore aluora mar duond bura mar UDA. Kendo jalo miwacho kanyo ni osebedo ka wuoye lo UDA e rombe mopogore opogore to ahinya nyaka mago mag wang' jowi mantiere e pacho. Ka iwacho ni ka oluong josiasa gi kinde mathoth ka gibiro owach ni gibiro sani eru piny kae gidhi loso e wi UDA machalo nade. Ginyalo wacho sera
agenda mag UD, agenda margi en mane. Mago duto iwacho ni magik ma orango mondo chopi yiero Rigathi Gachagua kachiel kod jal maonge luoro. Iwacho ni en ok oluor. Onge gimoro amora moluoro kendo kanyo kunyalo bedo kanyo to bedi jal manyalo chiwo wach mager ahinya kata ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta masani manyaka sani obalo kod jalupne William Ruto kaka machielo bende mana ka waneno kanyo kata ka kondik ni en odwaro jalno ma en gi loyalty akaluore ni ponono ong'iyo kaka telo mare no bedo koda jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne gineno ka ne gitiyo kuom dweche higni 5 mokwongo kaito bang' mano to koro ne gibalo omiyo seche moko dwaro ni obed oyier jalno ma ok bi weye jalno ma biro bedo machiegni kode kendo gibiro wuotho jalno ma ponono paro mage chalgi paro ma bende entiere koro ma en mana laro mar jalup jatend piny Kenya koro kotemo wacho ni jal ma ok bi weye ma nya wacho ni tiende ang'o nikech kirango sani ng'ama dhi weyo wadgi kata ng'ama no weyo wadgi en ang'o miparo ni oluor weche siasa Cleophas weche siasa kinde duto tek akaluore ni kata UDA kata riwruogni mar Kenya Kwanza nyocha waseneno yo makare ka giwacho ni gibiro pogo telo magi kendo Ruto nosingo ne jin kata nosewacho ni en obiro laro komno mar ten piny Kenya kawuok e UDA ka jalup ne beno wacho no biro wuok e UDA nyaka sani wanyalo wacho ni ochopo singo makamano kata kamano jok moko kata duond buche mamoko mantiere riwruog no mar Kenya Kwanza wabwane kapo no Ruto oyombo ka gimbende gibiro yudo lemo ma bende no singne gigo yo makare to ka wang'iyo piny kanyo Cleophas asani koro kaka oseyiera Rigathi Gachagua mar mondo mi obeda jalup jatenda mano jalup Ruto ng'wech mar laro kom ten piny Kenya ma endi koro miyo kata koro keto ni kar chung'od bura ma Madhira koro onge kod jal kata onge ng'at ma giseyiero mar mondo mi obi ochung' e laro kom od bura ma Madhira kod otiko no mar UDA akaluore ni sani koro nyaka sani pok gineno jal moromo manyalo kawo lemo makamano to kata bende kerango jogi duto mantiere nitie jogo mane ochung' kod Gachagua mano yiero mokalo nikech bang' mano mane kinde mane Gachagua odonjo ayanga e weche gi mag siasa mano ito boke ni mara auchiel podi ka wantiere piny kanyo wach mantiere nitie jal machielo mano Miss Phyllis Wambui Maranga owacho ni en mochung' sani gi ticket mar Jubilee duond bura mar Jubilee kendo koro ka UDA onge gi thuolo mar keto jachung' mora e kom no ma Mathira nyiso ni duond bura mar UDA dhi chopo kanyo kendo nyakao kom mar od bura ma Madhira kata kamano inyapar ni yiero mokalo mano yiero mar 2017 Wambui nobire thuolo mar 2 kendo manya bedo thuolo ne machielo mar yudo komno koro sani korango ni en gi duond bura no mar Jubilee to gigite Joyce wach mapek mantiere kirango yiero kata yiero Rigathi Gachagua iwacho ni king'ie koda Senator Professor Kithure Kindiki wach mantiere kani Kithure Kindiki bang' ka nosegole kom mar bedo jalup speaker mano ma Senate kanyo nobedo gi buok kendo kata campaign nokobedo kodhi e yo moro makare wach moro makoro iketo kanyo ni mar 9 mar bedo farm e kinde ma yudo tem kata matembe ochopo binyalo chung' motegno kendo ibed jal moro ma ok nyal neni obuok mane gimoro be mayawacho kanyo ni nyalo wacho ni mane gimo mae max mano mae max kachiel kod machielo mar mobilizer ni nikech wacho ni nyaka ibed ng'at moro ma nyalo wuok oko kendo dio manyo jiwo goko kendo go ombulu kamane wacho ni Rigathi Gachagua gin achiel kuom jogo mane duond bura mar UDA sani gimane jaod bura achiel e od bura ma Pachoka mano jaod bura ma Kiamba to mano timore kaluwore koda ombulu kata sero ombulu mano timore yo makare e gwengego ma Kiamba mago duto ntiere kanyo ito boke mar 6 ito boke mar 7 bende Joyce ito boke mar 7 kae sani koro kaka ne waneno odiochieng' manyoro duond burano mar UDA kata riwruogno mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro ne oseloso team ma bende biro telo ne campaigns magi e gwenge duto 9 mayudore e pacho kae aka bende ne waneno ka Ruto oyiero jogo mopogore ma biro telo ne campaigns mage
ka bende Ruto ka wang'iyo mana moko kuom gwenge ma bende wale jogo ma bende biro telo ne timo campaigns magi ka bende wacho ni kaka UDA ok gibi timo gino miluongo ni zoning, gibiro yiene jogo mantiere e riwruogno mar Kenya Kwanza mar mondo mi ochunga jogegi kata jo siasa magidware laro kombe mopogore opogore mag siasa mano motelo ne yiero maduong' ma higani. Aka bende Ruto nomiyo governor ma Kwale mano Salim Mvurya, mano ma Kilifi Amason Kingi, governor machon ma Lamu Isa Timami, mano ma Taita Taveta, mano women rep ma Taita Taveta, mano Lydia Haika, mamondo mi gichungne timo campaigns kadhowath nam chumbi. Kalore ni ponono ka ntiere campaigns moka mitimo kadhowath nam chumbi to joge mabiro telo ne campaigns kono kendo gibiro neno ni giuso sera mag jalup jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma kadhowath nam chumbi. Bende ka ite mana rango jotelo gi duto ka rango kanyo gintiere kod gwenge madhi ochiko makoro piny Kenya duto ka gitemo mana rango mano question mara UDA. Iwacho ni 9 regions ma iketo kanyo. Kama gitemo rango en mana rango ni region ka region koro ka sano kwa rango kanyo gwenge madhowadh nam chumbi nyaka gibed kanyo kod mbi kendo gitem chwalo agenda margi kaka UDA kendo giwuog oko mar wacho ni kinde ochopo mar rango ni nyaka sani wayudo kwan jogo mawuok oko mag ombulu obed mamalo nikech ka irango kanyo gima nolieka juma mokalo ne gichiwo kwan mag jogo ombulu magigeto yudo kowuok kuom jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mantiere piny Kenya mano mamako gwenge madhowadh nam chumbi mantiere Eastern mochiko mano ma Machakos kachiel kod Kitui kod Makueni mago mag Ukambani mantiere mar Okak gwenge ma Nyanza imbo mar Kenya wacho ni Nyandwat ma piny Kenya bende onego beni girango gi yo machalo nade to kata kwa wuok gwenge go makoro seket kanyo governor matiyo sane gi governor machon duto e gwenge madhowadh nam chumbi machielo bende wantiere gi gwenge mag Ukambani. Ukambani kanyo bende luongo kata jakom mar UDA mano Johnston Mudhama, mano governor ma Machakos Alfred Mutua, wantiere kod Penina Malonzi, Adeline Mwau kod Jonathan Mweu mabende biro take charge kata biro tayo campaigns e gwengego mag Ukambani. Aka bende waneno ka weche makamagi kata kaka oloso jogo mabende biro tayo kata telo ne campaigns magi oloso gi e gwenge duto mapacho kae kantiere nyaka jogo mabende biro timo campaigns mage gwengego mag Central Kenya kata Masawa mar piny Kenya. Aka bende wantiere kanyo kod jogo mabende nyowacho kata wach makamagi bende osewache weche wa manyiena maudiche makawuono ka wang'iyo kata gwenge mag Nyanza gwenge mag Nyanza keto mano governor county ma Migori mano Zachary Okoth Obado wantiere kacha kod Charles Nyachae kod josiasa moko mane Eliud Owalo mano South Mugirango jaod bura ma South Mugirango Silvanus Osoro kod manyawadgi mar West Mugirango mabende en Vincent Kaimosi mabende biro telo ne campaigns e gwengego mag Nyanza. An kod kapacha Cleophas aneno ni Ruto okang mabende okawni en okang maber kalure ni e kindegi waneno ka campaigns duol mata weche magiere pacho ka IEBC no yiene riwruoge mag siasa kata jo siasa onego bed ni timo campaigns magi kochakore tarik 29 dweni kata kamano ne gisechako timo campaigns motelo ne mano koro keto jogi mopogore opogore mar mondo mi otel ne campaigns e gwengegi nyalo konye e neno ni mbi mare ochopo ne jopiny e yo makare kalure ni en owuon ponono konyal bedo kod saa mar wuotho e gwengego duto ochiko mayudore pacho kae mar mondo mi otem uso sera mage ne jopiny. Nyalo bedo adieri Joyce kendo mano nyalo bedo adieri makende nikech ka irango jogi mantiere kae gima nyalo wacho ni en mana mich ma ochiwnegi nikech kombe thoth iwacho ni gik ma jira timo thoth to kirango sani kombe magintiere go sani en mana thuolo ma omi iwacho ni thuolo ma omi en mana marango ni kochopo sani wanyalo yudo thuolo mane iwacho ni sani koro kirango Alfred Mutua odonjo Kenya Kwanza kacha mondo yudango osekete kacha ni nachiel kuom jotelo madhi rango ni Eastern kata gwenge ma Ukambani nitiere kare ka irango kanyo bende gwenge ma Masawa mar Kenya ni penjo ni kacha jotelo mano wuok tene laro kombe mopogore opogore to ginde kweth mar Kenya Kwanza gin gi thuolo mane sirkal ma diponi jalup jatend piny Kenya biro loso bang' yiero mingech mane ageta gi ni bang' yiero ma dwe mar 8 gilos piny owacho kanyo penjri kanyo ni wantie kanyo gi senator kata governor ma Kirinyaga Anne Waiguru mane jomoko geno ni bedo jalo kama chielo wantiere kanyo kod nyawadgi ma Nyeri mano
Mutai Kahiga kachiel kod jatend duond bura mar TSP mano Mwangi Kiunjuri gi gavana machon ma Kiambu William Kabogo kachiel kod mano jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah, Nyandarua Women Rep mano Faith Gatau kachiel kod jomamoko kanyo wanti nyaka gi Moses Kuria bende jogi nitiere ka kendo gidhiro mana ajenda mar UDA e gwenge gi kamoro amora ma gintiere to wach ma Omar Okak bende nyaka sani Cleophas wan korka pacha paro ni riwruogni mar Kenya Kwanza ema nyalo wacho ni nyaka sani oseketo odgi kamoro achiel kaluwore kata kaka gipango pogo lemo margi kapo ni giyombo e yiero maduong' ma higani. Mane momiyo kata obedo ni jotelo moko ok oyudo lemono mar bedo jalup Ruto to giduto kaluwore kod winjruok ma bende ne giseneno kata giseketo kacha. Gineno ni kapo ni Ruto ni oyombo to adiera onyalo pogonwa lemo mopogore mag telo. Apar ni Amason Kingi mano jatenda duond bura mar PA mawuok e kaunti ma Kilifi kata gavana e kaunti ma Kilifi kachiel kod gavana e kaunti ma Machakos Alfred Mutua ma bende en jatend duond bura no mar maendeleo chap yande giwuok e riwruogno mar Azimio la Umoja ka koro giwacho ni Azimio la Umoja ok oketo gi e ler, ok ging'eyo gino ma ponono gibiro yudo ka Raila oyombo e yiero maduong' ma higani. Kamane momiyo ne giwuok kono masani kata obedo ni Mutua ok omi lemono mar jalup Ruto to pod ena kare kendo sewuok oko oyangore ni obiro konyo Ruto e sero mbulu e gwengego mag Ukambani kaluwore ni ponono winjruok ma bende gibedo godo kod Ruto inyalo pogne gi sirikal e yo moro maber kata ginyalo yudo yuto moro maber ahinya mopogore kod mano ma ponono ne gineno ni ginyalo yudo kowuok e Azimio. Ma kamano nyakoro moge juang magi koro mathoth wan mana gazet ka mar The Standard ma pod wamedo mana nono kendo ami ng'eyo gigo matimore e piny Kenya to ahinya weche go mag siasa ka sani pod wantiere kanyo welo kata yiero Rigathi Gachagua ka Hoho Mar Okak jatend migawo machon mag weche go mag teko kod sitima e pacho kae mano Charles Keter mano mabende nolaro komno mar gavana mondo oyudo tiko mar UDA e gwenge go Kericho koro sani oduogo e pap mar siasa kendo ena modhi telo ne kwethni mar UDA rango ni giyudo otiko kata giyudo kwan mamalo mag jogo ombulu mantiere Hoho Mar Okak jotelo mosire lwedo kanyo Hoho Mar Okak oting'o seneta masani mabende laro kom mar gavana e kaunti ma Nakuru mano Susan Kihika, gavana ma Turkana mano Josephat Nanok kachiel koda Moses Lenol Kulal mano ma Samburu kachiel koda Samuel Tunai Manaro Kajiado East mano jaod bura ma Kajiado East Peris Tobiko Gelgeyo Marakwet seneta makanyo Murkomen kachiel koda Margaret Wanjala koda Immaculate Shamala jotelo giduto dhi rango ni gwenge ma Hoho Mar Okak obedo yo makare kendo giyudo ombulu e yo madwarore mano gima jatenda kwethno mar Kenya Kwanza dineno ni gigi duto otimore gwenge ma imbo mar Kenya mano kama jotelo ariyo nowuok e riwruok machon mano mantie winjruok gi kod Raila Odinga mano moting'o Wetangula kachiel kod Mudavadi gintiere gi ting' mane yiero maduong' mabiro kae wantiere kod wach makoro gidhi wuok kanyo mano koting'o senator mano speaker masani ma Senate mano od burano ma Senate Ken Lusaka Beatrice Adagala kachiel kod Benjamin Washiali Babu na Mwamba Emmanuel Osore mage madhirango gwengego mag Imbo mar Kenya gwenge mag Garissa kata Garissa Town MP bende nitiere kanyo mago jogo mabende abiro ng'iyo campaigns mag Ruto e gwengego mag Upper Eastern wantiere kod jaod bura mag Garissa Town Aden Duale Ahmed Kolosha mago mabiro tiyo ne Ruto eneno ni oyudo ombulu e gwenge mag Northern Eastern ka bende wantiere kod Raso Dido Ali kachiel kod Hassan Tene mabende biro take charge kata biro neno ni Ruto oyudo ombulu e gwengego mag Upper Eastern magi duto Ruto timo motelo ne yiero maduong' mano mar dwe mar 8 higani kata kamano wantiere kae mar neno ni kapo ni jogo biro telo ne Ruto e yo makare mar neno ni gitimo ne kisera mar ombulu e yo makare kata oyo akalore ni ponono gimbende podi ginyalo balo matin kata oyo kata kamano wanyalo wacho ni nyaka sani osetema ahinya mar mondo mi one ni riwruogno mar Kenya Kwanza oket e yo makare kata kamano Cleophas ka wadhi mbele ka pod wantiere ito boke mar 7 kae jatenda duond burano mar ODM kata jatenda kweth kata riwruog siasa
mano mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition, mano Raila Odinga, mabende abiro tingo bendera mar Azimio la Umoja ilaro Compton piny Kenya, ibuori urwogno mar Azimio la Umoja. Odiochieng' ma kawuono igeno ni odhi yiero jalno mabiro bedo jalupne romo mabende gibiro bago e kar romo mar KICC, mano buore Nairobi kae. Parni odiochieng' ma kawuono bende odiochieng' mogik, mabende duol matayo weche mag yiere pacho kae IEBC nomiyo jogo mabende laro Compton piny Kenya mar mondo mi owal jolupgi. Kakoro nyaka sani apudno mayande gi chuogo nosechwalo ne Raila nyinge mag ji adek, ma bende wanyalo wacho ni noyombo e kinde ma bende ni dayo dhogi. Kata kamano kaneno kako ndike gazedni mar The Standard, sani kori wacho kae ni Raila biro ne luongo kata biro walo jalno mabiro bedo jalupne, kinde ma bende jatenda duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka to sani koro temo loso kenge mag wuok e riwruok mar Azimio la Umoja. Nyalo bedo ni en bende owinjo no seluoke, koro ne ni owuog oko odhi oteme kama chielo. Luoko iluoki kanye to imo isadi to ka oseluoki en ang'o matimore kendo. Wach mar luoko ne osemako weche gi mag siasa are ne gichak timre jo East. Adier makende, adier mar wache ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mano coalition, mosebedo kanyo kendo wach mantiere ni jogi teno donjere e winjruok. Odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jogo madhi bedo jolup jogo madhi laro Compton piny Kenya, mano kata wacho ni running mate e odiochieng' ma kawuono. Kalonzo Musyoka igeno ni kachiel kod okinde mage kaluwore kod wach mane ochwal kanyo kod mano juma mokalo Joyce, mano senator Mama Kweni, mano Kilonzo Junior, kama entie kanyo kane oloso kendo wacho ni ok de gisik mana ka gi kwayo, giwacho mana ni wasekwayo moromo, koro kinde ochopo makoro nyaka migie thuolo mar bedo mar kata mar yudo lemo machalo kamano. Kendo ne giwacho ni kapo ni ok oyier Kalonzo kaka jalup Raila Odinga yiero mahiga to Kalonzo biro wuok odhi ochung' kar kende, matende ni embe koro biro wuok oko chwalo boke mage ne IEBC ka jachung' kar kende kata achung' kar kenda komno mar laro ten piny Kenya. Parni nyaka sani wantiere kod nyinge 47 mag jogo mochung' kar kendgi e laro Compton piny Kenya. Kalonzo kowuok e Azimio dhi bedo ng'at mar 48. Poro dhi chung' mana gi duond burane koro mar Wiper. Te kinde gi duto wach mantiere maduong' ni odhi luwo okenge mage ma oketi mar neno ni wuok e riwruok mar Azimio la Umoja. Wach mantie nyaka sani nyaka dono kiroko paro mar Alfred Mutua wuok kendo wuok e kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya kendo riwre gi kweth mar Kenya Kwanza. Kata kamano anene ka intiere rombe gi chik wuon mar duond buche matayo riwruoge mag duond buche bende oonge kod teko mar timo kamano. Kata kamano negiketo kokgi e ogirimiti mar donjo e riwruok mar Azimio la Umoja. To kaluwore kod maling'ling ma bende wasewinjo wan kaka jofwambo kata mosebed kindiko e gazet mosebedo ka wasomo. E riwruogno ma bende negiketo kokgi oler kanyayanga ni kiseketo koki e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition to kinyal wuok e riwruogno nyaka dweche 6 rumi, to kata tok yiero tok dweche 3 tok yiero kokinyalo wuok e riwruok machalo kamano. To kapo ni nitiere kod ng'ur moramora nyaka ichwal ng'ur makamano kata nyaka ichiw notice ndalo 90 kapok iwuok e riwruok makamano. Matende ni kata jogi ma bende osewuok e riwruok mar Azimio la Umoja kata wang'i kaka governor ma Machakos kod governor e county ma Kilifi, mano Amason Kingi, giduto gidhi ataro mar chike ma bende ne gikete kokgi mago chike mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kata kamano wariti wane kaka Kalonzo biro chopo kata biro timo dwaro mare kapo ni ok oyiere kaka jalup Raila Odinga odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro ne wawacho nitie jogo mano luok Kenya Kwanza kocha kendo Kithure Kindiki ne onge romo. Odiochieng' manyoro bende nitie ji ariyo mane onge romo. Kaya gimbele de luok gi en rito ne waneane jogo mane onge romo manyoro mane obagi gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga, mano moting'o jatend Wiper Kalonzo Musyoka kachiel kod senator ma Baringo Gideon Moi ne okochopo romo makamano, mano obagi buore Nairobi kae, mano Kamkunji. Wach makamano mabende koro nobiro ka jotelo mane ntiere kanyo mag Azimio ne owacho ni yiero ne onyiera yiero mano yiera Rigathi Gachagua ka koro jagoro maduong' mar ODM mano Edwin Sifuna ne owacho ni Rigathi Gachagua dhi do thuolo mar timo tije kaka jalup jatend piny Kenya yo machalo nade ka dipo ni oyiere kendo donjo giloso piny owacho mabiro bang' yiero madhi timore dwe mar 8 kini pod entiere kod bura
marite doho wacho ni nyaka sani nitiere kod chilo mar mibadhi makoro omiene kaachiel kod buche mamoko auchiel mantiere kanyo ma iluongo ni economic crimes wacho ni en johala kendo donjo mana e paw siasa higa mar 2017. Bende par ni bura mar mibadhi no en mibadhi mar omenda madirom bilion 7.5 mabende miene gi sani mabende osewacho ni nyaka sani mano jaod bura ma Mathira mano Rigathi Gachagua osewacho ni magite oseket kanyo mana iwacho ni magi mana weche mag siasa iwacho ni kata odiochieng' manyoro ne nitiere wang' jowi maro mabende nitie ka Citizen kani oloso owacho ni magi te oket mana kanyo nikech siasa iwacho ni bang' siasa gibo mana rumo kendo magi te bodok mana akawadhi mapiyo piyo Cleophas ito boke mar 8 bende aneno ka pod ondik mana sigana no mar Rigathi Gachagua akaka no oidho lemo e weche gi mag telo e kinde mabende ne nitiere dun burano mar KANU magi kinde mokalo chien akaka kanyo bende ondika kaka osebedo kotelo kata osebedo jatelo e pacho kae kasani en jaod bura ma Mathira ka bende no yiere kod duon burano mar Jubilee ka bende toka ka bende pod nen jaod bura ma Mathira e bwo riwruok kata duon bura mar Jubilee no wuok e Jubilee kendo odonjo e UDA mane higa mar 2022 ka bende ka wang'iyo ka no sebedo e telo chakre higa king'iyo ka e wuodhe e telo kata ka osebedo kotiyo e higa mar 2017 no bedo jaod bura ma Mathira higa mar 2001 nyaka 2006 ne en notiyo kod Uhuru Kenyatta mano nen PA cha iluongo na jalno mani jatingai mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabende nen minister mar local government e higa mar 2000 nyaka sani nobedo director mar Rido Group of Companies kendo mano kaka opoga lemo mage mag telo ket kanyo nyaka sombe kaka nosomo kuonde mopogore mabende nosome gino manyaka sani wanyalo wacho ni osebedo kod lony mararia kaluwore ni kit telo ma ng'ato osebedo godo kata obedo ni chilo mar mibadhi miene to nyaka sani osetelo maber ka wachore Joyce wach mosebedo ka wachore osebedo e sirkal kendo osebedo e okenge mopogore karang'o osebedo kacha DO gi jok moko mane winjo ahinya DO gi DC e sirkal mano senindo nyasaye oket chunye kama okwe Daniel Toroitich Arap Moi notiyo kode machiegni ahinya nitie kata picha bende mane ringo e mbui ka tang'e kachiel kod Daniel Toroitich Arap Moi jatend piny Kenya mar 2 ma bende nosenindo kanyo kanotiyo kode yo machiegni mano kotiyo kowuok e kaunti ma Kirinyaga odhi nyaka mano ma Kakamega ka oringa nyaka district no bende ma Laikipia obedo kanyo ka otiyo kanyo kotimo weche mopogore nyaka oidho e lemo makoro chope sani mar siasa magite wadhi bedo go machalo nade pod wantiere gazet ni mar The Standard nyakwara Muge Jwang pod wantie ka watemo mana rango gigo ma pod nitiere ka kendo ma omi pek nitiere wach machielo mano mara Kindiki wacho ni koro sani koyo machucho dhi ochome mbele ka nikech koro nowelaro kom mar governor mane odhi rango kata kane pod odok rango bedo kom mar Senate ni ne oweyo kom makama ka entiere kod geno ni ponono Ruto nyalo yiere kaka jalupne to nyaka sani oseluoke weche mag siasa igi tek inyaluoki kawuono in bende kiny kiyudo thuolo luok mana wadu to pod udhi mbele Joyce luoko ni omako ji te kendo nyaka kanyo en koyo moro ma ji dhi bete mano ka orango ito boke ni mar ochiko mano mara The Standard weche mag siasa pod ni ka kiwacho kanyo ni koro nitiere jogo madhi laro kombe mopogore ka koro kata wane kaunti ma Mandera mano manen jaod bura jatend migao machon makoro bende nosegwetao mano Adan Mohamed gima koro nowacho ni dhi laro komno mar governor oyudo sir kowuok kuom jodongo mawuoke e gwengego ma Mandera kendo nyaka sani entiere e yo kanyo gima paro ni jo Tarakanite kata jo Taraka okomor ahinya kod yiero mar Rigathi Gachagua kaka jalup Ruto aka bende giwacho ni Ruto nosingo negi ni gine mebe omigi lemono mar bedo jalup ne e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya nyaka sani ok gimor ahinya kod yiero mar Rigathi Gachagua kaka jalup Ruto kata obedo ni giduto giwuok e masawa mar piny Kenya to gweng' ka gweng' wanyalo wacho ni thothne ng'iyo mana dwaro margi kaponono ne giwacho ni komigi lemono mar bedo jalup Ruto to ponono nitiere ber moko maginyalo yudo gin kaka jo Tarakanite to nyaka sani wanyalo wacho ni chunygi ok omor ahinya kod okang'
ma bende Ruto nokawo. Jogo mawuok kata ugwe mar God mano Mount Kenya kata masa mar Kenya kanyo mago jo Mount Kenya East kanyo pok oyudo ga jotelo mantiere kod lemo kata mbi maromo kamano. Mago duto ntiere ita obokene mara ochiko mara The Standard nyakwara moga jwang kiyudo mana gazet mari iyude kanyo kendo irango ni ang'o motimore e kaunti mar West Pokot. Bende waneno kanyo nitiere MCA moro kanyo mowito ngimane mano mantiere West Pokot. Johnston Lokato owacho ni owuok kanyo mano owuok e ward milongo ni Lelan kendo wacho ni osebedo ka oyudo thieth kowuok e kar thieth mar Kapenguria County Referral Hospital kendo ne owito ngimane. Owacho ni chiegni ne odhi laro kom mar kar chung' mare kanyo ma Lelan ka otiyo gi otikono mar UDA. Speaker Catherine Makayang ema noketo lipot makamano ni notho chieng' ngeso. Akawa dhi mana mapiyo piyo boke mara 12 ga 13 podi gin mana wechegi mag Ruto yiero jalupne mano Rigathi Gachagua. Kawa dhi mana mapiyo piyo mar mondo mi watie gazedni mar The Standard. Ito boke mara 14 kod 15 bende pod gin mana wechegi mag siasa. Aka ito boke mar 14 kae. Iwacho ni politics religion are inseparable but church must remain impartial. Amatende ni wechegi kanisa okonego bed ni donje wechegi mag siasa hinya to sani mayeyo kayo machiegni. Wachomo yiero Joyce to siasa kachiel kod wechego mag din ok dipogi. Jo siasa gi nie kanisa mopogore odira ka odira gintiere kacha kendo imiyo gi thuolo mar mos jo Kristo. Wanyacho kanisa no mar Anglican osebede thuolo manyime mar wacho ni onge jogo moyiene gi goyo siasa e kinde ma gintiere kanisa kanyo. Kendo ka irango mana nyaka sani nyaka gibede thuolo moro mar wacho ni mae gi mae ok timre makare wadwaro telo machalo kama. To ok giwach ni nyaka sani kanisa ochung' motegno mar wacho ni ng'ane ema koro odano bed jatend piny Kenya. Kanisa wacho ni wan gi chung' makama wacho ni ng'ane ema koro odano bed governor. Mako kama kama wacho ni koro onge gibed mana diere kik gibed jogo mokao korgi wacho ni kingis ji ni rules ne ng'ane ombulu tiwe ng'ane kalure ni kanisa monego bed ni riwo mag siasa odhi bedo maduong' kasani warango weche mag siasa kata luoro mochiwo ne Mudavadi. Oneno ga Mudavadi kaka jal moro mantiere okang' moro manyime ahinya e weche gi duto mag siasa kendo magi te nitiere wacho ni nitie jogo makoro yudo nitie wach machielo mosebedo ka liekore Joyce. Ito bokene mar 15 ka watieki nitiere governors mopogore opogore. County ma Kakamega ne waneno ka Cleophas Malala bende no yiero jalupne mondo bed jal mamiyo mano daktari moro e county ma Kakamega kanyo okete kanyo kaka jalupne. Elgeyo Marakwet kanyo deputy governor Wesley Rotich koro owacho ni kanyo nominate kata jal machielo kaka mondo bed kaka jalupne ka girango yiero maduong' mabiro. Moyiero kanyo en Professor Grace Cheserek owacho ni mane madhi bedo jalupne ng'we laro komno mar governor e yiero mabiro. Kata kamano nyaka sani wan pod wanyalo mana keto wang'wa kalore ni jo Kenya duto sani tiyo kod yore mag sero mbulu mopogore opogore kata gidwaro kata gigedo kuonde mopogore opogore e pacho kae mar neno ni giduto kata gin ema giyudo lemo magidwaro mano motelo ne yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Ka wang'iyo Cleophas ka wanyalo mana ng'iyo mapiyo piyo ka wang'iyo weche matimore ito boke mar 18 kae mano mar gazedni mar The Standard. Mago kore weche moko ma wacho ni timore e pinje maoko nyakwara moga jwang' wach momi pe kanyo ito boke ni mar 18 ang'une picha makamano mabiro no achiel kachiel mano mar The Standard. Wach mantie kanyo nitiere jafwambo gi keyo mawuok e kar fwambo kata od fwambo gi keyo mano Al Jazeera mano Sherin makoro no lalo ngimane wacho ni mano juma mokalo to kano lalo ngimane ji osebedo kod ng'anyo gi ng'ur mano ka irango ni yo mane onegego makoro ilieko ni mago jolweny mawuok e pinyno mag Israel mano orakore gi mago mantiere Palestine. Gisebedo gi lweny makoro nyako ma jafwambo ni koro ka wanyama na rango nyadendi no makoro ne owito ngimane jaiga wacho nyaka sene jo higni 50 to kirange boko chal kata ng'ama osechopo higni 50 osebedo ka orango
lwenje mantiere kenda Israel kachiel kod mano mar Palestine kendo oserange kuom thuolo madhi igni 20 wacho ni 2 decades mago osebedo katimore kanyo ka koro jok manitiere kanyo iwacho ni international community makan jogo mantiere pinje mamoko osebedo ka ojwang'o pinyno mar Palestine kuom igni maromo 74 lweny ma kama osekawo ngima ji mathoth ka bende thuolo machuok mokalo nitiere od fwambo gi keyo mano mar Al Jazeera bende moting'o achiel kuom ute fwambo mantiere odno mano mar Al Jazeera bende ne omuki nek makamae mar Shireen ne okawo thuolo kata ne piny owacho margi ne owacho ni koro gichwalo bura makamano nyaka ICC mantiere The Hague pinyno mar Netherlands mondo omigi ratiro margi wacho ni wito jal mane gibedo ka giluoro kendo ne gihero ahinya en gimoro mane ok giyudo ni en gimoro makare kendo jolweny mawuok ne pinyno mar Israel Joyce nyalo bedo beda kod geno ni gibiro yudo ratiro margi eyo makare ka bende waoro ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mara Cleophas no kasama yo wawango ko nyalo mana dhie mapiyo piyo gazette mar Daily Nation gazette mar Daily Nation Joyce weche gi matimore Twitter mano kotenore kod weche go mag nengo mag mafuta jo Twitter osebedo kanyo ka wacho weche mopogore ka nitiere jogo ma ochiwo pachgi iwacho ni sani omenda makamagi ma omedore inyalo tim e yo machalo nade mar neno ni nengo mar mafuta odok piny kendo bede yo moro ma dwarore Nyakwara Moge Jwang nyaka kanyo Joyce kora wacho ni wadhi e gazette mar Daily Nation gazette mar Daily Nation Nyakwara Moge Jwang yienwa mar mondo mi wakaw yo matin mondi e ka waduog wadhi mbele kod nenro mar gazette Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10 nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Long use of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lynn Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487 *2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487 *2#. Dial *487 *2# now. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom pur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Yakora moge juang mana kaka wantiere ka waselose weche mag luoko luoki kiko luoki to imoi kanye. Iwacho ni jok moko ntiere ma kochopo e kinde ma oseluokgi to en mana ringo kendo dar ka gidhi kuonde ma gidhi lare kombe ma opogore. Koluoki to imoi kanye. Jogo machono luoka oko luoka thuolo en mane. Wantie ka pod wadhi nyime kod nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Gazet masani ma wadarango ka mana ka warango pod wata mana neno weche go mag manyo jalup jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro en mane. Iwacho ni kwano ntiere kon mane. Wantiere gi jogo mantiere kweth mar Kenya Kwanza gi mago bende mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Koro wantiere Kenya wado Joyce osekawiyo machuok ango duogo bende mana marango gigo ma timore aluorawa mago weche mag chal mag fwambo gi mago mag mbakoromo odiochieng' ma kawuono kaachiel kod Sharon Ong'ao. Kasa nwadhi nyime kod wendo makoro bende osemole studio kae. Mano en achiel kuom jotelo mag duond burano bende mar DAPK ma en achiel kuom duond buche mantiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano mochung'ne wechego mag rawere kata wacho ni Youth League mar DAPK. Mano Ken Babu ma bende dariwre kod achiel kachiel ka wan kode kae. Ken Babu yawre machiegni e Ramogi TV kendo okang' ma wantiere sani oda mana kawo marango gazeti mar Daily Nation. Wach momipe kanyo en mane kae to wadonja e twak wa okinyi ma kawuono ka watemo rango ni welo kata yiero jalupa jalara kom mar jatend piny Kenya dhi bedo ng'awa e riwruoge mopogore mag siasa. Odiochieng' manyoro Ruto nolando Rigathi kaka jalup mare. Pachi kotenore gi mano en mane? Ng'eyo ni do wan ok wa expect mano kech noneno ni seche moko nyalo lando Kindiki kalure gi osiep magisebedogo and then kendo ma Kindiki osebedo lawyer ne kuom higni malo 18. Then iyudo ka Rigathi king'iyo compare the two. Rigathi en ng'at manyalo loso ground. Onyalo pull ji kumoro achiel alafu kendo financially bokorach. Oringa ni campaigns dwaro pesa koro pesa ni bende en achiel kuom gigo mane ochwale mondo pesa na achiel kuom gigo mane omiyo ochwalre machiegni. Alafu kendo gi experience mosebedogo. Ingeno osebedo dio, osebedo PM ka joma dongo sirikal to kendo king'iyo chien kocha notie sirikal no mar Moi. Koro experience bentie go ma onyalo konyo go jalup ker mondo mi gi push the gin. Alafu kendo ken jogo mawuok e dot ma central. Ido ka Rigathi na achiel kuom jogo mosechungi jalup ker e ndalo ma josebedo gi tich matek gi sirikal ni. Longo ni loyalist. Ngeni ko mar deputy president ka dwaro ng'ama loyal. Kata king'iyo kane ker masano kao jalup ker makoro wuok ni osiepe machiegni. Gora paro ni mano be achiel kuom wache bedo jakanyo kata motel mainya. En ang'o mabiro kendo moko ga usi machalo kamano. Kusebedo makare. En ang'o gene manyalo bedo kanyo ka duoko winjruok makama to sipni bedo
piny wacho ni sani dwa deputy ni ma oluori machuoni ni makende en maduong lokore edo ing'eyo ni ka jo sedonjo telo to koro ng'ato pache lokore ng'en sani manyo telo to kila ng'ato nyalo dembore mondo mi odonj kacha but again gima duogo gemo ga share ga interest kech ng'en sistema gipango telo to nitie lemo magipogore koro sechopo yudo koro lemo mopog ka nitie ka pogruok e paro bede aparo ni mano e gima ketho ga loyalty ni kendo kelo lweny mager kabisa between jalup ker gi ker mare gigi te kama gintiere mana ng'wech mar laro jalup mag jogi madhi laro kombe mopogore opogore iwacho ni noyudi gi buok ma kamano ne owuok kanye ka temo mana rango ni antiere ji ang'wen mano moting'o an Waiguru kaachiel kod speaker ma od bura mano JB Muturi kaachiel kod Rigathi Gachagua kod Professor Kithure Kindiki. Mokwongo kata kapok waketo ji ang'wen kanye pok gigolo ji ang'wen gi nyicha wan gi paro ni nyalo bedo achiel kuom jogo manyo chopo awach ni final race mar jalup ker kwan ng'at ma modhi ringo to nyawa duogo ayiro ka koro Musalia Mudavadi kendo onge kwano mangiso ni nyane gi bank on Central koro kuom jangwen manye gi dongo dogi an ka nyane neno ni Kindiki no nyalo bedo kacha kalure gi experience engeni telo be dwaro ng'at ma ko mar deputy president ka dwaro ng'ano be ma sombe be ni malo okawach ni Rigathi mare ni piny lakini king'iye gi professor tiyudo ka professor experience ni malo matin king'iyo wach book koro anya paro ni professor nyalo kawe but mana ka wadhi surprise ga uono gima nyege surprise maka uono ne dhi bedo mana surprise kiwa tudiche maka uono je gimoro lendo mana wach karo diche manyoro kod ogai mara ODM mabende jatenda kwethno mara melo moja one Kenya nigi dhi chiwo lendo magi okinyi kata diche maka uono e karomo mara KICC okinyi maka uono iparo ni nyaka sani kwan tiere komane wan tiere kod jogo nyinge dek manyaka sano sexual ne ogai maro di Raila Odinga kitemo rango nyinge gi poko wacho gi yanga ni jok mage korka kori jogo mano chope nyima put mano telne kod no wekesa mage manigi thuolo mamalo mar yude to en nang'o ang'o miyo gin gi thuolo makama ing'eyo ni kaka sani wadhi wan gi Martha Karua nitie kacha wan gi Kalonzo be nitie kacha mago jok mano chope aputka wan gi jwanno ka wachore ni CS Peter Munya be nyoduoge list nyalo wacho ni Karua kwa kawe aparo ni nyalo bedo for the first time nyalo bedo unique onyalo bedo gimo ma unique kech pok wabedo gi jalup ker ma miyo manno ni ko miye kom ni to nyalo miyo wa odds moko mek mine kech korano ka gima mine nyalo goya ga ni wang no ndike wadonje history wa miye mama and then nyon gi Kalonzo be kacha lakini Kalonzo king'iyo mos tiyudo ka kane pok kata ochak wach mar man jalup ker ni chien kanyo wachore nitie kama na wacho ni en bang' kura kawuono to king ochako mana timo campaigns ge mar bedo ker ing'eyo ni mano gima dhi interfere dhi ketho program mar president mar sechego mano ka jaduong' Raila Amolo Odinga ka kom mano nyiso ni Kalonzo nyaka giseche mo ni Kalonzo Martin and threat ne tend ogai mar ODM mano Raila Amolo Odinga and then idoka jogo duto manye push ni mondo mi Kalonzo gini ng'eny gi nyogi Kenya kwanza odi bedo gi buok ni en hango ma adui mari ma advice ng'atno mikao mondo ted ni jikon ng'eny se ma adui mari ng'isi ni kaw ng'ani ted ni jikon nyaki be imbe nyaki bed gi buok kech inyalo tamo sum seche moko wuok mara Kalonzo Musyoka kadi pono timore ka wono ko kwetho mara zimelo moja dikelo pek machal nade ne riwruok siasa odikelo pek mano manya kwa yiego ni pek to dikelo lakini nyakwa bed kwa ng'eyo ni mipango nitie kech all through jogo motelo Azimio osebedo kan ing'en moves ma Kalonzo bedo ka mek koniko nyako wuotho ji osebedo ko ng'eyo ni seche moko nyalo chopo mowuok kenyo aneno ka mutu anyo wuok embe nyo wacho no ene court sa mo weni odwa wuok to wacho ni ko wuok to dhi chung kaka candidate no wuon mar president
mano okwane kanyalo gemo boko moro malich boko do bedo maduong' mana kaka do wuok dhi Kenya Kwanza. Nitiere kwan maga ombulu ma Kalonzo Musyoka ka dipo ne orito gi kwethno mar Azimio la Umoja odhi kelo mago kwan ombulu maromo moingo milion 2.2 nyaka sani ka irango mago kwan ombulu ma jotelo mawuok kata gwenge mag Ukambani ginya bedo ne gigombo ahinya mondo gichiw ne jal magidhi miyo kata bedo dhi pogore to jogo madhi yude gi jok ma Kenya ka sano maber ni duond buche man gi mbi e gwenge mag Ukambani mano motelo kanyo mano mar Wiper mabende no gai mar Wiper ka mar ariyo kanyo thuolo mar ariyo wantie kanyo gi duond bura no mara UDM mano yudo mbi mar gi motelo nyaka duond bura mar ODM mantie thuolo mar adek kedango gwenge go maga Ukambani kata mana gin miya tuga chelo mopogore kod ng'eny no gi ng'eny ng'ato tin kapoko but kose go kura mbulu kata go maso ni owuok 100,000 mbula 100,000 ng'eny sami kwane sama poko kwane kinyalo wach no tin koro gima do wachi ni Kalonzo to nyo wacho wuo ing'eni ng'ato sema wacho wuo kinyal tim onge mang'eny nyalo time mana kinyalo wuo kode mondo dong to kora mono wuok to koringo kende no dhi president okaneka kendo kaneka kech koringo kende to milion 2 odhi buo onyalo reyo machalo mondo ring kende koro ka ochung' mana ke kono kaka Kalonzo Musyoka yudo piche maka woni piche mo makare maonge ko kata rokni mono mora kadicha dongori ng'eyo ni siasa kato moko timre mang'eny nyalo bedo ni Garanyo osepango jalup mare ma eno jipanga maybe nyalo bedo ni wane moko ng'e public ka but eno wuono ng'e kinene document magada chimo ka IBC ni kod mane ko wuok ka ni to lande mani ng'eno ko nyal ng'eyo but gimalo wacho ni wuok mare gisechegi ko wuok macho no ringo to wadong gi kivudha gi ngiluka wadhi do gimoro to side jantie mutua wadhi at least Kalonzo dhi buase to wadhi do gimoro but anda ero mondo mi kade nyalo nitie to de jogo manigi mbi mar wuo kode jo wacho kode maber mondo mi ga moro mondo odong e yega dhi konyo mang'eny yero kanyo nitire wanya wacho ni ji adek makoro ji gone gi lwedo ahinya wan kanyo koda jatend migawo mag weche mag pur pacho kae mano Peter Munya kachiel kod jogo mawuok Masawa wadarango koro Masawa sani wawuok wenga ma Ukambani wane kanyo gi Peter Kenneth Peter Munya wantiere kanyo koda Martha Karua kachiel koda jodito mamoko mantiere gwengego mano kapok wadhi kata ero tich sani kinyalo mana miyo wapachi kwan mag ombulu mawuok Masawa mar Kenya gin kwan maromo milion 5.8 mago moyawo nyaka mago korka kori mago nyalo konyo ere kaka jal mare mineno mantie kanyo manyalo konyo riwruok mar Azimio la Umoja nikech koro jite rango mana kaka ginyalo sero kendo kaka ginyalo gido ombulu mawuok e Masawa mar Kenya jotelo magi kin jadeko Martha Karua Peter Kenneth kachiel kod mano ma jatend migawo mag weche pur pacho ka Peter Munya mane manyalo konyo ahinya sero ombulu makamago kendo yudo gi kendo kelgi e mesa e kindegi ing'eyo ni yero jalup kernia wadaro yombo e ma yiero debe ni wayiero mondo mi walos history to wakaw Martha Karua wayiero wan wakaw manyalo kaw Karua but nikech odwaro PM to jokanyo se kaw Gachagua manyiso ni nyakwa kaw ng'atno manyalo match the energy mar bwana cha and debe nan ge nyalo mar decide ngama bedo kata dakaw Peter Munya Peter Munya kata doko ni en jatend migawo mane ok ogwetao thuolo ne mar bedo jalup jatend piny Kenya kirango nyaka sani magik makoro nyalo tame lakini kodonje mobilization gi groundwork gi ng'adno manyalo chungo central kaluwore gi teko manyi manyo kawo chantiego to da keto Peter Munya kanyo do miyo wa a stiff competition kamano mano e kaka paro nitiere kotenore kod mago duto matimore e pap wacho ni sani en mana laro jal madhi bedo jalupa jalo madhi laro kom ten piny Kenya yiero maduong' mabiro madhi timore mana higa ni nyakwara Muge Jwang magi te biro ni mana achiel kachiel Ramogi TV kantiere kod ka Ken Babu omiwa mana paro mopogore opogore bende wada mana rango gigo bende matimore pao siasa waserango mago matimore e piny Kenya mano moting'o Masawa mar Kenya e weche matimore duond buche mopogore opogore kachiel kod riwruoge mag siasa ma opogore wada mana ringo nitie weche
mopogore makoro dani warangi in kaka jal mawuok e kaunti ma Kisumu miwa mana pachi AfriCities ochopo odhi konyi yo machalo nade kaka rawera gi kaka jal mabende osebedo karito do mana kama chokto tieko to ako kinyi ma kawuono wada mana winjo pachi AfriCities ochopo ojende mantiere Kisumu kata jogo moko e pinje maoko gin kango magibiro Kisumu to ipone paro gi dhi law. AfriCities imani konyo jo Kisumu gi seche gi tema no ala mana gi seche wodhi tim kani ohala jo boda boda jo mine mauso jo ohala matino tindo gi otende mage jok manno ka gidhi benefit for that period as usual but okaneka nitie gimoro maduong' ma bro bedo bangi kanyalo bedo ni luoga siasa yenya ma Kisumu nitie jogo makoro goyo nyaka gavana masani kuom gigo mosebedo kotimo koikore ne romo makamano mar AfriCities en AfriCities owach ni jo Kisumu gi joma beyo orange makare okafro en AfriCities koro kamentie kanyo ne giwacho ni koro AfriCities kochopo en ber mane kopore kata bala medhi mi jogi matronso mantiere kanyo romo makamagi ma omonjo telo mag pinje mawuok e pinje mantiere Afrika kae dibedo ni oketo Kisumu e ong'ala machalo nade e weche mag tudruok kod pinje mamoko. AfriCities ko biro Kisumu odhi keto Kisumu e ginene e ong'ala mamalo kaluwore gi investments kenya neno ka ker mopogore donjo kanyo nyaka jogo mane osebedo ker osebiro kanyo ting'e magi biro ni gibiro gi jogo jotimo ohala mawuok e pinje magintie ting'e ni Kisumu kaka wan gi nam kacha wan gi rech nitie kacha ohala mang'eny nyalo wuoke kendo nyalo benefit Kisumu as a county kendo jo Kisumu nyalo yudo lokruok mang'eny kaluwore chenro ng'eni governor to ji nyaka go akech en siasa koro ok nyalo bedo ni kata tima kata no wach ni koro miyo ji te chiemo kawuono pod joma kwato ni chiemo bro nego koro governor kik bed gi luor digoe kendo kaluwore gi kaka elections aniti kaka nyo tim nominations pod odhi lweny mang'eny lakini AfriCities to dhi benefit ji mang'eny e yore mopogore iwacho ni koka lweny ger wach machielo bende makoro kawadhi kawatieko nitiere gavana mopogore opogore mawuok e gwenge mag wach ni kuom counties gi duto 40 kod 7 nitiere moko makoro sano neno wacho ni koro sane koka gimanyo jolupgi mamine en ang'o ma ji oneno sani e kura mar ng'ama miyo kae tema mana rango ng'ata mal aroko mar gavana yero kanyo no chungo jal madhi bedo jalup ne wanene kaunti ma Kakamega Cleophas Malala no yiero daktari mano ng'ama miyo mantiere kaunti ma Kakamega kaunti ma Elgeyo Marakwet jalup ne mano bende ng'ama miyo mano profesa mantiere kanyo en ang'o manitiere siasa masani ka warango jochung kachel kod jolupgi kata mana county ma Trans Nzoia George Natembeya nyokao jalup ne ma bende nitie duond bura ma indweni chung ne rowere mantiere kanyo mano ma DAPK anyalo wacho ni ji oduogo gwenyo ni mokwongo ji temo balance watemo meet the threshold mar miyo mine nafas mondo miyo gibed e telo mar ariyo jo machung gavana gi oyudo ka goyo campaign mari sama en gi miyo e toki en gino mayot kabisa iro ka jatelo ochung e platform owuoyo to wacho ni an agenda yo mine gi vijende nafas mondo gidonje telo ng'eno kaka ng'ama miyo ka iro ka koro mine makata dhi go kura bedo gi yotno mar go ni kura kech gineno miyo wadi kacha lakini seche ma ng'ato chung gi dichwo wadi tido ka jogo mochung gi miyo nyalo goyo gi yo mayot kaso ni joka to koro jipanga mondo mi gibi joma chuo lilo ginyalo telo mar min wana apani magi reasons momiyo mang'eny ne jok machung gavana sani okamito kata king'iyo jo mine mochung gavana gikawo chuo ok gikawo miyo wetegi koro I think ni en kwano moro mar ni ayudi koni thuolo sechopo mar piny Kenya yudo jalup jatend piny Kenya mamiyo thuolo to nitie ga ni koro pachwa kaka jo Kenya osebedo ko aparo ni miyo ok nyal but thuolo kata kiro nyalo yudo kata kiro ko wacho ni wadwaro kata kiro nyalo yudo kawuono nitie thuolo machielo kata kowe joma nyiri kata jogo ma rowere mantiere pinywa mar Kenya ka thuolo gi bende mwaneno nikech wang' maber ni wach mar luoko ni rowere mathoth oluoki ka giwacho ni oluokgi wakian duond buche gi luoko gi sabun mane ma koluoki to iluor kata dok e ng'welaro kom mora mane dwaro ing'eyo ni sani kaka notim nominations ni jito noluoki mang'eny kendo joma nyalo luok mang'eny gin vijende nomination manyo tim ni ng'eny na nyo deal gi ng'ano mokelo alot mang'eny e mesa kech siasa ting'eyo ni en alot
instead in gik mokari in gi ji ground katin galot odo ngato en gi matin to onge alot to ngato ni galot to en gi jima en gi jok moko nyalo ngi korido ka vijende mang'eny oluoki lakini ya fast food nitie ma oke yiero mogi koro vijende mani ok ajo nyalo luoki anyalo wacho ni bedru gi mos manyuru kamoro donje timuru gimoro ma nyalo keto we public limelight 2027 ijipaka wach mar luoko juma mokalo ne walose mo gikae wi wach mar luoko pesa ma josiasa tiyo gi luoko pesa mondo gibi gitimgo campaign mopogore thuolo mar pesa gi jogo miwacho sani nitiere lot gi jogo ma winjo ground ka ground ni yo makare ground ni winje yo machalo nade ka onge menda nitiere gi thuolo jogo ma luoko menda mondo bi kanyo luok pesa ma giyudo oko kache yo mokare yore mag siasa in gi wach mane kuom gi nikech bende gintiere county ma Kisumu gintiere county ma Nairobi kae gibiro kendo menda no ka gichiwo ji yudo gi yo makare kendo ji nyalo winjogi kendo mago dhi miyo kaka ne jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i okete nitie jogo maromo atamalo 70 40 ma nyaka sani dhi thuolo mar donjo ka donjo kanyo gi weche omenda iwacho ni washu ka gidonjo go ka to pacho ganda ka oseyiergi jok ma ka wacho muyier me paro ni kaka rawera kidonjo na gi ground to yoge kod alot me wacho ni bende ni gi thuolo mar bedo jatelo piny Kenya ing'eyo ni gimane Matiang'i wacho tena dier elections modhi ne wadhi bedo gi bunge moting'o jogo manigi ukora mang'eny kech king'iyo kaka itime sani Kongo political parties manyo Kongo go apiny kech gini manyo gidero nomination ko tere to jopiny imi jopiny nafas mar yiero jalno magdano oting bandera iro ka parties biro to wacho ni ng'ane odhi mieka ng'ane odhi mieka sami miyo ng'ane ni ka imiye gi kolo chike magi tachiel kuom chike maluogo nyiri nyoket alot ok nyalo wache kamano batan kora wache kech en gimoro ma osenenre to timore so nyiri nyoket alot wamieka koro parliament modhi bedo gi wakoche mang'eny to odhi miyo ji mang'eny tich matek kata Kenya ng'iyo bwana momanye wuok Meru cha gembe north I think nyeja biro gi lwete lilo tineno kanyo bedo tipinyo bedo ne matek mano John Paul Muri pinyo bedo ne matek to kanyeno ka Wanjiku manyo biro by election ma Kiamba nyo biro gi lwete lilo tineno ka pinyo bedo ne matek iro ka jogo manyo biro gi yore mopogore manye matek temo chika gine magiran the show kech chopo kumoro manyaka minga alot be ka gik moko be kadh koro alot to tiyo ok onyal tamore siasa ka alot to ng'eny baraka mano nyakora moke jwang magi kod mathoth wantiere mana kae penjo maduong' en mana ni sani koseluoki idhi tuo kanye gigi te kama gintiere en mara neno ni wachopo lekwa duto kaka oganda jo Kenya mondo mi wakao gigo duto kaka wadhi nyime nyakora moke jwang pod wadhi nyime gi wecho kaka wacho ni wanono gi mana kae kaka oket gi gazet mara Daily Nation kae to bang' mana wadaje chenro mar kaka wanene koro imedo mana kete ka wada mana rango kaka jogo nitiere ka jotelo moko koro mano ka pod wantiere welo mara Rigathi Gachagua kaka jalupa William Ruto jogo mawuok e county ma Kirinyaga ka chel kotara kaniti obedo kod paro mopogore jogo wacho ni jogo wach mar luoko cha pod donjo ka gin jok mage mane timo weche gi duto karango ka koro jotelo moko wacho ni pachwa kaka Uganda gazet mar The Standard no kete yo makare kanyo ne giketo kwan gazet mar The Standard no kinyalo mana yude no kete yo makare kendo nondiko kanyo ni oganda jo Kenya mano yito oboke mara auchiel mar Daily Nation mar Standard ka kirango kanyo Profesa Kithure Kindiki noyudo kwan maromo 23 ng'wen mano Rigathi Gachagua jod bura ma Mathira kachel kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru oyudo achiel ka speaker mara od bura mano JB Muturi yudo ombulu ariyo mane mar paro mantie kanyo ka irango ni ng'ama oromo bedo jalup William Ruto ka irango gite kwan mane go kanyo kae to jodak Mataraka Nithi kachel kod Kirinyaga ne chwalo ng'ur margi ng'ur makamagi wuok kanyo ing'eyo ni jalup ker ni nyoyier gi wabunge Kenya Kwanza ni gibedo piny to nyino kaka jo media nyotere kacha motiyo kacha seche malo mothoth ji obet ma ji onindo ma koro kech manego ji kapod ing'iyange lweny ni kacha kech ne wabunge 121 jogo nigo tiko nyongisi ni wanosetemo wuoyo goyo rudebe ni ng'aka ogi 118 nyoyiero Kindiki mano bang' kane Gachagua nyose pamo Kimani Ichung'wa tume 8 nyoyiero Gachagua
lakini okang'eyo gimondo ko time mo chuponi jaga chago emoka makata sama nyaji wuok kacha ginyoko wuok e kachiel ma ng'eyo kani ka jo nyocha go ni bwana oluokwa kechi ema nyalo dino gone kura ka dino yer kacha lakini koro joma kwacho ni osiep mosebedo kinde jalup ker gi Gachagua kalure gi ohala magitimo mang'eny no amwa ni en kar kwa kura matara kanitika ka osiep ni mondo dhi mane omi pod wacho ni Raila Amolo Odinga dhi bedo president ket nyo yero osiep instead of kura Kairango osiep ko tenore kod mago magkwan mago mbulu machopo osiep kachiel kod magi duto nyalo mi bed gi tiyo kata thuolo mar tiyo e yo moro makare nikech ka in gi jal ma iwinjrigo nyalo bedo mayot kuomi mar tiyo kata chwalo tije kaka jatend piny Kenya ma bende wach mane William Ruto ochwalo kane ose lando ayanga ni oyiero Rigathi Gachagua kaka jalup mare ng'welaro kom jalup jatend kom mar laro ten piny Kenya kakoro ne oloso to wacho kanyo ne ntiere kata weche kata gigo monego bed ni jalup jatend piny timo iwacho ni koro maka bobedo iwacho ni real duties iwacho ni ok moga moket kata katiba kata penchike mapachoka gin mago manitiere monego bed ni timi ko ni mae monego bed ni timo titinge mago timo mana ken gi jalno ma ingo gi osiepe yo moro makare osiepno mar tich lakini ng'eyo ni chakore kamano lakini ago rumo to ng'eyo odhi chakore kapo ni jalup ker nyalo kawo telo mar presidency onyalo chakore kamano lakini ako dhi rumo to wang'eyo nikech jogot ka be ng'iyo ni 2027 gimbe gibede gi ng'ato lakini pod nawacho gimoro ka Gachagua ni kata kanyo kawe manyie ma kata sama wuone pod cases mag doho pokorumo manyie ma osebedo gi scandals mang'eny ko hala wacho ni nyaka bura ma pod oyalo mane do mapacho kae ma chilo mar mibadhi maromo siling bilion 7.5 pod miene odhido thuolo maromo nade mano kaka ne Edwin Sifuna wacho odiochieng' manyoro kane ntiere Kamkunji mago duto kane owacho odhido thuolo machalo nade mar telo kata bedo mar jalup jatend piny Kenya ka dipo ni oyiere bang' yiero maduong' mabiro ka ntiere kod weche makamagi ma bende owacho ni mago gin mana weche mag siasa mago gik manitie ma ok gin siasa kech pokoti wada dweche adek nyaka nyo chak bedo gi cases ma ananeno ni IBC okono bed ni clear ng'ato kano ka wan gadier ni wadwaro ni obed transparent leadership man gi integrity ng'ato kaka Gachagua okono bed ni bedo cleared mondo run for the presidency to jok makamagi bendo gi kweth mar Azimio jok makamagi man gi chilo mag mebe jok makamagi gin tie kumoro amora lakini ok gin e list mar jogo ma dwaer mondo bed jalup ker kech jalup ker en kom maduong' madwaro ng'ano ma pach ler ng'ano ma dende ler ng'ano ma onge gi weche mibadhi kech kinyo ji ariyo nyiero madwa chung ked gi nyiero manyo yiero cha magi chachala ng'ato mokao paka ma black gi paka ma blue to kedo kumora chiel jogi te chalore kech gi cases manyien nego ma chal manyien bentiego koro jo Kenya ga bed motang kabisa ka gidhi debe mondo mi jogi o bed blocked out erokamano ahinya ken babu kuom thuolo matwa kod okinyi ma kawuono nyakora moke jwang' mana kaka nopenja Musa kakoro gikalo mano Red Sea koro ipenje kanyo ni in gang'o en ang'o ma iting'e lweti kanyo iting'o mbulu koso iting'o ang'o nyalo bedo ni iting'o kwan mag ombulu mamalo koso in mana kanyo gi kwan mag jogo maluwi koso in gi kwan no mag omenda to girom nade bende ginyalo konyo jal mantiere kanyo mondo oyud kom magidwaro kaito bo nyalo konyo jal machielo mar yudo jatelo makare mana penjo ma wabeyigo kiny makawuono ne openje bende ne ntiere mbui penjo maduong' en ni kadipo ni sani yawo kambi mari jal machung' kanyo kaka MCA kata jaod bura kata governor bende inyalo yiere mondo bed jatatije maduong' kata CEO mara kambi mari miyawo kadipo nok diyiere ng'e maber ni in janeno mar Ramogi TV in jaera maduong' bura mari ming'eyo kanye kama chandruok chake kanye kama chenade chakre mane solo mana yudo kiny makawuono nonro mar gazet gitwako kiny mokwongo mara Rupiny chenro mabiro en mar kaka wanene gi nyawadwa Victor Otieno Makajuma gi jolony weche mopogore opogore mag siasa kaachiel kod jogo duto magin jofwambo gi keyo kiny makawuono oriti masani kimedo neno Ramogi TV ikete mana ka Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical